Ne janeno mar Lolwe TV, wang'eyo ni sama ng'ato ngima, onyalo timo gimoro amora. Sama ngima, kata lek mari nyalo chopo. Mae momiyo wakelo ni endi cheno ni endi mar ngima mwandu odiochieng' ma kawuono. Kendo odiochieng' ma kawuono kaendi, wan kod wende studio kaendi. Nyadendi Monica Awour, mawuok e Department of Health, Kisumu County kaendi. Mondo wagane mbaka kotenore koda tuo ni endi mar cervical cancer, nikech be wang'e ni sani endi wantiere kod Cervical Cancer Awareness Week. Gila seche gindi arwaki ni machiegni cheno ni endi mar ngima mwandu luonga Ruth Ochungo Awour atai nyako gik mbele kanyo endo machiegni e studio wa. Erokamano. Nyadendi nyise janeno mar Lolwe TV ni in ng'a tiwuok kanye titimang'o. Erokamano Ruth, nyinga iluongo ni Monica Awour kaka iwachono. Atiyo Kisumu County Department of Health. Atimo coordination mar non-communicable diseases kata NCD in short, to mano cancer en achiel kuom tuoche ma fall amongst non-communicable diseases. Yes. Tuo mar cervical cancer ni endi waneno ka onego ji mang'eny, onego olal kod ngima jo thurwa kinde mang'eny nikech ka wang'iyo kata statistics mancho osekadho chien ka chande e 2018 kende ne mine maromo 311 nowito ngimagi kaluwore koda tuo ni endi mar cancer. Gima chako mako dhoga kendo en ni koro mo 2019 kanyo endo nyocha wantiere gi rollout mar vaccine mar ilongo kanyo ni human papilloma virus. Ang'o ma pod dhi mbele momiyo magi te pod timore to wach mar vaccination bose wuok? Government notimo maber or roll out vaccination mondo mine mang'eny koro ka kik gibed gi cervical cancer. To sani e pinywa mar Kenya ka vaccine wamiyo nyiri mochopo higni 10. To gino ne wachako mana nyoro last year late November. Koro pod wawuotho e skunde, waloso gi jopuonj, waloso gi jokanisa mondo wa reach to mothers and parents mondo gikelnwa nyithindgi mag higni 10 manyiri mondo wami vaccination mar human papilloma vaccine. Ang'o miyo vaccine ni endi imiyo mana nyathi ma jahigni 10 ka ang'o miyo ok nyal miyo nyathi ma jahigni 15 kata nyako ma jahigni 20 kata jahigni 9? Mano nikech koka wachako to nikech ok wang'eny kodgi ahinya to higni 10 wadwa ni wamigi jok ma pok ochako engage in sex. Kwarango statistics marwa wayudo ni nyathi mantiere gigni mathis mogik mose engage in sex kwaneno e pinywa kaendi en ga about 9 years. Koro wadwa ni wa target group ma are most kapok gichako engage in any sexual activity. Ma government kane girango ne gineno ni je higni 10 e maber ka wachako go, and we also just starting. Ingeni samwa go mbaka kotenre koda tuo ni endi mar cervical cancer. Nitiere janeno mar Lolwe TV sani endi mo owinja to konge ni tuo mar cervical cancer ni endi omako ng'awa to omako kar kanye del. Bedangi lernwa. Okay, tuo mar cervical cancer, cervix en do od nyuol. Do fuko mar nyuol. Yes. Mane kama iluongo ni cervix gi dho Kisungu. Koro kanye ema tuo no mako. To omako mine ma osechako bedo sexually active. Jogo manyalo riwore kiringruok. Yes. Koro age ma warango ga mondo waneni wadwa yudo cancer ni chon kapok ochakore. Wachako ga higni 20 nyaka 49. Nikech higni 20 nyaka 49 ema mine mang'eny gin sexually active. Kanye miyudo ka in gi boyfriend, ikendi, ichako nyuol, in gi sexual partners. Koro gin ema koro wigni gin ema koro wadwaro mondo gibi warangane na ofuko mar nyuol kapo ni nyalo bedo wanyalo yudo lesions mag cancer go chon kapok gi spread. Emomiyo watimo ga events machalo wa open up
wayawo osiptende wa mondo ji obi mang'eny mondo wamed strength wa mondo warang ne ji watim ne gi screening mondo wayud gini chon. Ng'ato nowacho ni chon chako chon ber loyo dhi ka juoga. Mano gima watim. Nitiere wach moro kama bende osebedo ka timore ahinya. Ibiro yudo ni joma mine kokonigi ni mondo gidhi e screening mar kansa mondo mi ong'e ni to gin kode koso giler koso gionge kode mondo mi ogeng' chon. To mine moko ni koda wich kuot. Wawacho ni to ma wach machal nade ni makoro duong' na ng'ato dhi neno mar screening. Ang'o bende ni nyis joma mine machal kod magende? Adwa nyiso joma mine ni kidhi osiptal watimo ni screening kata rango kar ofuko mar nyuol no. Ng'at matiyo tijno en gi ethical bound. Koro obro loso kodi mondo ing'e gima odwa timo. To kiseng'e ber gima odwa timo, to nitiere privacy michiwo bende kama mama no itimone gino. Iume maber, makoro kama wadwa ng'iyo cha ema timo ang'o emirango. Koro ok onego bed ni ji pod bedo gi luoro ni ng'atno bro nena chik. Gigo duto ng'at matimo tijego duto gintiere gi privacy ma gimiyo jatuo, ma jatuo bedo comfortable ka gise cancele, ma kochopo koro seche ma gitimo examination no, to in relax kendo ing'eyo benefit kata ber gimo idhi timni no ero. Wang'eyo ni gino makelo cervical cancer iluongo ni human papilloma virus. Kendo wachako yudo ni nitie risk moko bende manyalo miyo ng'ato bed koda tuo ni endi. Achiel kuom kanyo gin nyithindo go mariwore kata donje wechego mag hera ka sagi pok oromo. Mar ariyo wan kanyo kendo kod iwacho ga ni family planning motiyogo motiyogo moko bende kelo tuo ni endi. Benange iler no kata justify nta wach ni endi en wach mawachora wacha koso nyalo bedo ni en adier. Mi pongo wacho ni bedo gi johera mang'eny. Mano research osetimo moneno ni oyudo ni adier ng'eny ji mayudo kansa mar ofuko mar nyuol gin jok ma nigi johera mang'eny ma giriwore godo e sex. Mar ariyo miwacho ni family planning kanyo research pok onyisowa ni gino kelo cervical cancer. Ji nyalo losa lakini adieri en gima research golo. Koro mar adek ma research osegolo en ni jok ma bedo gi tuoche mar kisonono, STI, HIV, machalo kanyach, nyach kata tuo mar ayaki, risk factors gi ni malo mondo giyud cervical cancer. Kata ka jaudi bende any partner man gi many sexual partners ka giriwore gi ng'ato to nitiere risk mondo minot. Jaudi nyalo bedo ni in ber to jaudi nigi many other sexual partners. Koro virus no nyalo pick from mama moro mano riwore godo to kelo ni. Koro many sexual partners ni apply both kamiye man gi many sexual partners kata ka dichuo modhi godo ni bende nigi many sexual partners. Koro mano tedie. Kaka family planning not of pop research ogolo evidence mokelo ni family planning miyo keto ng'ato e risk monyalo bedo gi tuo mar cancer e dho od nyuol. Mana machielo kendo wadaro mondo mi ketnwa ayanga mondo mi ler mondo mi janeno ong'e. Machielo kaendi bende wachore ni smoking kata fuong'o ndawa ni endi en bende aneno kobedo connected to kaka achiel kuom risk factors manyalo miyo ng'ato bed gi cervical cancer. Ng'eni tobacco nitiere gi gik mang'eny ma oriw godo. Mokwongo nyalo kelo kata risk kata mana cancer mar ng'ato nyalo yudo cancer mayot nikech ng'ato madho ndawa. Gini neno koket ga no smoking zones.
mondo kata ka ng'ato dwa madho ndawa to in mok imadh ndawa kik imadh ndawa in absentia. Ting'eni kansa kosemako del ng'ato kamoro achiel to cells goeko replicate kata gidhi kamoro kendo gimedre kamoro nono. Koro ka isebedo gi kendo ndawa duoko teko mar del chien, askari immune system chien, rateke mag del chien. Koro mano is a risk factor manyalo miyo ng'ato kaka ng'ama miyo ma already is at risk, nikech ing'eni ka in ng'ama miyo to first i lose remo e dendi dwe ka dwe. Seche mi lose remo ing'eni tekoni mag del otemang'o odok chien, and anytime ma immune system mari odok chien kata askeche ma intiere gudi dendi magore gi tuoche go, cancer cells koyudo nafasi to gikao opportunity no. Emomiyo ang'isi ni ja HIV kata ja HIV yot kabisa mondo en at the highest risk mondo oyud cancer kata tuoche mag kisonono ma wawacho chande. Mana kapod wantiere kar risk factors kanyo endo. Machielo kendo en kaendi ni nyithindo manyiri ma samoro donjo wechegi mag hera ka sagi pok oromo. Mano bende nonro wacho ni nyalo miyo nyathi manyako bed kod cervical cancer. Mae dangi wachang'. Mano en adier, kendo research motimo oseneno ni mano en adier, nikech ing'eni Nyasaye nochwe ji e yore kaka del onego bed ni respond gi gik moko. Manyiso ni kar od nyuol cha pok obedo machwa to chako receive foreign bodies magin sperms and other viruses ma interfere gi od nyuol. Koro mano miyo en at a higher risk, nikech they according to the way del tiyo in a certain way. Dongine no ka thuno wuok to medre to kendo wuok mana in a certain time. Koro mago miyo nyithindo manyiri bedo at a higher risk of getting cancer mar nyuol. Maka gi kanyo Nyadendi Monica. Ne janeno mar Lolwe TV wakawo mana break machuok waduoka maendi to ang' nodhi mbele ka watwa kutenere koda twak niendi odiochieng' makawuono wawuoyo kuom cervical cancer, nikech wik ma wantie sani niendi nyaka wanyis janeno kaachiel kod jopiny ni tuo niendi en tuo marach, en tuo maneko. Wakawo break mondo waduogi. Machiegni kendo ne janeno mar Lolwe TV pod arwakini machiegni e channel niendi mar ngima mwandu ka gi odiochieng' ma kawuono wago mbaka kotenore koda tuo niendi mar cervical cancer. Kendo mana kana asenyisi chien kacha wan kod wende studio kaendi Nyadendi Monica Awour mowuok e Department of Health Kisumu County. Kane kaka ne wadhi mbele cha Nyadendi Monica kata ne wasewuoyo wechego mag risk factors manyalo keto ngima ng'ato kamarach mar yudo tuo niendi mar cervical cancer. Gila tisegiendi ne wawuoyo nyaka wechego mag vaccine manyo sebedo rolled out 2019 kotenore koda tuo niendi. Debed ni vaccine niendi en tiere gi side effects mage ma samoro ng'ama miyo nyalo neno sama otiyo kode? So far onge side effects. Kochoi godo to onge gimoro amora mibo winjo ni rach gi dendi ma vaccination okelo. Yini okang'eyo ni mondo mi achwoya vaccine mar human papilloma virus niendi onego bed ni achulo pesa moro koso en gima free? E osiptende wa mag Cervical ma ochung'negi gi county wachiwe nono, onge gimichulo. Kibiro wapenjo mana ka iki en 10, janyuol ni bo wacho ni jegni 10 to wami godo nono ma onge gimichulo. Manyiso ni ng'ama nigi cancer to en kata giga 20 vaccine ok nyal konye? Ok nyal konye. Nyaka bed mana jaiga 10. Vaccine tiende ni geng'o tuo ka tuo pok ochopo e del.
koro egina kisechopo higni 20 to be ok onyal miyi vaccine. Okay. Puro dhi mbele kanyo endo, nitiere gima nyaka to timne jalno man gi tuo niendi mar cervical cancer iluongo ni screening. Screening onego bed ni timo kuom thuolo marom nade? Awach ni sani an Ruth, otimna screening odiochieng' ma kawuono. Onego bed nakawo kinde marom nade kendo kachaka dog e screening? Screening watime kaponi mokwongo ka in gi ng'at ma gi tuo mar ayaki, manyiso ni HIV positive. Yes. To ber kibire screening higa ka higa. Ang'o omiyo higa ka higa? Nikech risk mari mondo iyud cancer ni malo moloyo ng'ama onge gi tuo mar ayaki. Koro mondo watim gimiluongo ni early detection cha, waketo ni ber kibiro higa ka higa mondo warango dho ofuko kar nyuol, mondo kapo ni nitiere cancer to wayude kapo en chon. To ka in ng'at ma onge gi HIV, in HIV negative, ionge tuo mar ayaki, ema temo wacho, in ber ka wascreeni every 3 years. Every 3 years ibira ka daktari tinyise ni idwaro mondo utimni cervical cancer screening. Nitiere tuo moko kama osebedo kiriwo, gibedo connected. Ahinya ng'ama nitiere gi tuo mar ayaki, ibiro nyise ni ka in gi tuo mar ayaki to in gi tuo mar TB. Jalno man gi tuo mar TB nyalo yudo. Jalno man nitiere gi tuo mar TB, ji jawachga mang'eny ni onyalo bedo ga ayaki bende. Debed ni ka an gi tuo mar TB, anya chako bedo an gi high chances mondo mi ayud tuo niendi mar cervical cancer koso kanyo to dangi wach nang'o? In after high risk nikech kane wachako Twak na wawacho ni cancer ka opportunity ka rateko mag del odok chien kendo odok piny. Yeah. Samoro family mari ne nitiere gi cancer genes. Kato hawi marach koro yudo kata tuo mar TB kendo, kata samoro chak yudo nikech koro iseyudo tuo mar TB kendo chak yudo tuo mar ayaki. Koro mano you are always at risk. Manyiso ni tuo mar cervical cancer niendi en gima ng'ato nyalo kawe kotenore kod jonyuol mage. Is it inherited? Ng'ato nyalo kawe kogamore gi kaka anyuola mare. Gimiluongo ni cancer. Kamomako ema cancer cells kantiere del to nyalo bet kamoro amora. Inyalo yudo ni generation maru usebedo ni generation ne ng'eny it's very easy for them mondo giyud cancer. To ka un gi cancer cells in the body, kata ka un generation ma cancer, it's easy for cells mag dend otan. Cancer ni cells mag dend dhano malong'o ni ema tan wild. Ochalo nyathi mantiere maber to lokore ang'o, okaw kido moro nono. Mane kaka cancer cells timore, ena cell mane long'o e dendi kaka madite, to chopo kamoro koro olokore wild. Olokore gimoro nono. Ang'o maloke wild? Mano research pod temo nikech ka giyudo nang'o maloke wild, to gide ma gibro timo ang'o, gibro prevent. Mane gima pok gi find out ni tang'o miyo gini lokore wild. Kato koselokore wild to samoro odhi e thundi, to bende kosebet e thundi, to kendo spread ne mondo odhi omak kamoro timano bet mayot. Koro onyalo bet ni ochakore e dho fuko kanyo ero, kato piyo chako yudo notimano, odhi e mfuko, kata osea kanyo, odhi e thuno, kata osea kanyo, odhi kamachielo kata ibuti. Yes. Iwuok e county government ma Kisumu, department mar health. Gino kenge mage ma county government ma Kisumu osekawo mondo mi oneni tuo mar cervical cancer niendi at least odwoke piny. Gima wakawo mwatimo en ni mokwongo wadwaro ni ji ong'e status margi. Watimo waloso gi ji e different forums. What target kaka kanisni
wamiyo ji information. To information no wasetere down mondo wantie gi jomoko miluongo ni community health workers. Matiyo gi ji machiegni. Nyamrerwa. Tingeni nyamrerwa gi eki gin gi ng'eyo ji mantiere e area gi. Koro wamiyo giga information nikech wadwaro ni information kata weche ochop ne ji kama gintiere. Samo winjore. Koro nyamrerwa gi konyowa mondo wawach ne ji, wami ji information maber manyalo miyo gigeng'o tuo. Wadhi e geng'o tuo. Ok rito jok mosebet matuo mondo bi wathiedhgi. Mar ariyo, Kisumu County ne one of the counties mane otime UHC. UHC, Universal Health Coverage. Coverage. Koro no oket ji mondo odhi e osiptal machiegni kodgi mondo giyud thieth manono nikech chon ne kichulo pesa. To mondo wayud ji mondo bia mondo wathiedhgi ne yudore ni tek nikech ji mang'eny ne onge pesa, koro miyo ne ok gidhi osiptal. To Kisumu County noseketo UHC mondo ji odhi osiptal machiegni kodgi mondo thiedhgi or pimgi, koyud ni gimoro rach kode to bedo referred kama onyalo yude the next treatment. Mano gimoro mar ariyo ma Kisumu County osetimo ma counties moko pok otimo kod pok obedo rolled out. Mar adek, jothieth mathiedho ji gin bende every now and then gibedo trained mondo ging'e, nikech ing'e ni ka in jathieth to medicine en dynamic. Akia kaka nyalo wache gi iye lach kendo gik manyien biro mapiyo. Koro watemo mondo wa give updates ne jok mathietho mondo kik obed gi gimoro miwacho ni missed opportunity. Maponi miyo ne in godo to nodwaro family planning to kirango ne ofuko mar nyuol, inyise methods mag family planning, to ng'isi ni en odwaro sandan tichwoe sandan to dok. To ewi kochacha ing'e ni en miyo manitiere gi engage in sex, to kipenje ni to no pimi mogik karang'o. Koro mage gik ma ok wadwa ni wabed gi missed opportunity. To missed opportunity kidwaro ni i-reduce gi to nyaka ja healthcare worker mapuro chiwo service ni obed gi information no at the back of the mind ni cancer sani nego ji. Mana kalu kichen matin kar healthcare worker kanyo endo. Echo ni utrain giga. Utrain gi kuom kinde maromo nade kama endi. Wachne ka higa mokalo ni endi. New train maromo nade mondo mi gine ka ginyalo rakore gi tuo ni endi mar cervical cancer. Higa mokalo ni one train about negin about 30 healthcare workers moa e osiptande mopogore, moko mag Cervical, moko mag private. Nikech health mag ji duto Kisumu County and responsibility mar county health. Wach mar screening ka indika duki mana chien. Results kata duoko osebedo machal nade ka mobilize mondo jobi screening. Bineno ka turnout berga. Chieng' wa announce ni wabotimo free screening. Turnout beduga maduong'. Ma odiochieng' ma kawuono seche maloso kodini adhi site wa moro ma bende watimo free screening kawuono miluongo ni airport. To kochopo kar mano en kar saa abich tayudo ka giseneno mine 30. Mangiso to Russia Jaramogi ma agiseneno mine 100. Turnout ber ma ndala riyo gi tich dwa bedo ka tire Kisumu County mine biro. Nyiswa kanyo kendo kidhi mbele ni to gin centers mage ma an Ruth kama endi ka wuok nikech adak Kisumu ka endi onego be ni kadhie tadhi yudo ni kidhi timna screening no endo. Gin centers mage e Kisumu ka endi. To gudu chienge mage timore. Cancer screening watimo
osiptendewa duto mantiere within Kisumu County mag Cervical. Okay. Nikech mane momiyo watimo gimiluongo ni training, especially chakre health center. Kamiluongo ni health center. Ka hospital machiegni kodi en health center. Nitiere ng'at makidhi adhiya tinyiso ni sister adwa ni timna cervical cancer screening. Ng'enygi nitiere gi jok manyalo timo cervical cancer screening. To bende nitiere network makaponi en pok nobedo train, to samoro ing'eni ng'at manosebedo train pe samoro bedo transferred kata odhi bedo somo kamoro, ng'at mokel manyien pok otiegi e yorno, to ong'eyo kama onyalo nyisi ni ooyo kaendi kamachielo kama kamaendi oyudo ka watime. District hospitals wate nitiere ng'at matimo cervical cancer screening. En gima nyalo dhi samora mora kose specific day. Samora mora. Ma kata wuok mana ni kiny mana natime tedi mana timna godo. Kiny waya dhoot maduong' Jaramogi nyaka odhiambo. Ne nyaneno mar Lolwe TV winjo mana gi iti ka diponi neno wela seche gendi. Ka in ng'ama miyo kaw thuolo ni makende mondo mi ne ni chopo e osiptende go mag Cervical mondo mi otimni screening. En gima nono ma pesa mibiro kwayi onge nikech wach ni endi en wach maber mabiro loko kit ngimani. Samara mara ngima inyalo timo gimoro amora mi idwaro. Emiyo wakelo ni cheno niendi mar ngima en mwandu. Akaw mana thuolo matin mondo mi anyisi Nyadendi Monica wach mogik madangi iwe godo janeno mar Lolwe TV la seche gendi nikech aneno ka saa bende koro sudo potendere koda tuo niendi mar cervical cancer. Erokamano Ruth kuom twak maber ni mawabet go kod odiochieng' ma kawuono. An gima daher nyiso mine mar Kisumu County en ni cancer en adier kendo onge gimoro ni ng'ato iri kata ng'ato timo ang'o. En tuo mani kodwa sani endi e piny masani. Koro daher nyiso gi duto te ni kaponi ne pok opimi e higni 3 manokadho, kata kaponi inja HIV positive to sekadho higa 1 kapok opimi, to yie mondo idhi e osiptal machiegni kodi mondo ilos gi daktari, gibiro pimi e yo manono mondo ginyisi ni in gi kansa kata poni kansa podi chakore kata kama inyalo yude e thieth kaponi gineno ni mano ok ginyal handle e osiptal gi kanyo. Erokamano Nyadendi Monica, gikanyono jawinjona, gikanyono janeno mar Lolwe TV, mane makelo e giko niendi mar chenro mar ngima mwandu kanikelo ni koda Ruth Ochungo. Gima nyaka ing'e ni ma en chenro mabiro ngeso ka ngeso sa 10 midhiambo, omiyo ka diponi in gi tuo moro machandi, bedo ka neno Lolwe TV mondo mi ineni to kare. Odiochieng' ma kawuono kata odiochieng' ma pile pile obiro bedo kanyo kwa kelo dakteche mopogore opogore kotendere koda tuoche mopogore opogore. Awei ni oriti masani watudi kendo nyaka wik manyien.